Duol matayo penje pacho ka endi KNEC oyango ni nitiere chochni ma ka okwan to romo 1935 e duoko mar penj mar klas 8 KCPE ma higani. KNEC ne olose kar kano penje boma kae ma Nairobi, kama komiti mar od bura marango chenro mag somo ne ochopie kawuono. Judith Omondi miyo ler. Bang'ure wi duoko mar penj mar KCPE mane oneno e pacho ka, e apise mag nono penj mag KCPE kod KPSEA, komiti mar od bura ne ochopo mar rango kaka chenro go ne otim. Ka wayudo masinde 20 mag nono penj ma itayo kod rowere mag NYS. Gikoni e dakika achiel kende, masinde gi ni kod nyalo mar nono tese 256. E penj mane onon higani, gisenwang'o midhiero maromo 1935. We have 1,935 caps that are there. That is part of the margin that we are dealing with. And we continuously deal with those particular caps. Because some of them, as you see, some of them are the missing when the machine is reading. Kopogore gi rochni mane oyudi, beli okoni moko kuom jopuonjre mane ong'ur ni maksi mane giyudo ne tin, ne ofwenyi somo mar ndiko mar insha ne okoketi gino mane giseloso. The insha marks of this kid was not captured. And therefore, when it goes to standardization, it has a better weighting. And that is why when weighting and the formula was applied, it was able to take that kid from 358 to 49. Ka skunde moko mane olando e mbui ni jopuonjre gi oyudo maksi machalre moko kuom somo, to ne wacho miriambo kendo gin moko kuom lipode magichano pedho e nyim jopiny mondo yang adiera. I know you mentioned about Maraba. Even the one of Isiolo, where they indicated every kid got 75, we checked. There were kids with 70 marks, there were kids with 73 marks, there were kids with 76 marks. But it was convenient for those who, and we can provide this, it was convenient for people to manipulate the data. Skunde moko bende olieko ni temo manyo jopuonjre kod duoko mag penjgi ma ogik ma otimie pacho ka. Mainly schools who are attracting students to their schools is that you would want to exceed that tier as the last one at the highest point possible. And maybe you've already engaged. I'm being speculative, but it may be explaining this being the last examination. People previously knew that they still have another chance to give themselves an opportunity. This was the last one. Ka jokanyo mar komiti to dwaro ni mondo migawo mar somo ochopi od bura odiochieng' makiny gi lipode mabiro yango ni gin gi duoko makare. Kiny gibigi max schools gi maginyis jopiny ni kare gimane ni social media cha ok en adieri to ok en miriambo. Koro kiny pod wachako waromo kodgi mondo ginyiswa adieri ni to max gi kelnwa max mag skunde go, moro ne mar Vihiga, moro ne North Eastern, moro ne Luanda, mondo wane jopiny be none ka un be kiny un kanyo mondo wa verify ni to be giwachonwa adieri ketogi wache. Kotenore gi loso midhiero mag penj machal kod magi, aput mar somo ne ochwalo paro mondo yier aput mabiro winjo ng'ur mar jopuonjre ma otenore gi penj, gino mabende komiti ni osiro. Judith Omondi, Ramogi TV.